kuom medo kete Ramogi TV wadhi Siaya. Jotend riwruoge Nases oyango ni kaunti ma Siaya en kama onge kod lwasi ma huyanga kata moro yiere ne chiw thieth kaluwore kod monj mane otimne Nases mane bago ng'anyo mamuol. Magi oyange kinde ma apisas mochung'ne keto e tim chenro mag piny owacho kaunti ma Siaya John Okoth oriembe tich karo chunge tich kuom ndalo 30 kaluwore kod monj mane otimne Nases ma Siaya mane ong'anyo. Jagoro mar kaunti Joseph Oguto ma bende okwedo monj makamano okwayo ng'wono Nases kuom monj makamano kowacho ni monj no ne ok en gima kare. Riwruog Nases omedo seyo monj no ka gimedo sundo mondo kaunti ochulgi osachgi kendo gisingo ni gidhi nyime gi ng'anyo nyaka chop dwachgi. Ogo mabade otur nyaminwa be ineno kanika noyudo hinyruok kod joma moko manie hospital omiyo okwamor kendo wacho ni koro gima ne gitimo ni kore ka gichogo kich kore ka ng'anyo ochakre. If nothing is done, then we are going to call a national-wide strike in solidarity with the nurses of Siaya. Nurses have got a right to demand for fair remuneration, and that is what they were doing on that day. County government of Siaya, office mar governor, is a crime scene until investigations are over. Next week, what the Global Nases United Assembly, United States, can make sure the county government of Siaya obey discipline globally. Telling the governor, goons are not going to resolve industrial matters. Goons are not going to resolve professional matters. He must come to book. Bring all the goons because they were really openly identified. There are people who are known to him. Therefore, he should bring these goons, be brought to book, be arrested, taken to court.